Jotelo mag din mawuok e kaunti ma Tana River okono oganda ma osebedo ka yware e kauntino mondo odog e tijegi. Ma en bang' jodongo mawuok e dhoudi ariyo ma osebedo ka yware e kauntino chopo e winjruok mar keto kwe e kindgi. Ywaruok ma kamano osekelo tho mar ji 18 ka kwan mathoth oringo miechegi kendo sikunde 3 bende olor. Jakom mar imam e kauntino Ustadh Abdullahi Haji kod jotelo mamoko wacho ni ywaruogno oseduoko chien okang' mar tieko akwede mag dhoudi e counties manigi midhiero ma kamano. Viongozi wa dini wamekubaliana katika mazungumzo yetu ya kwamba wao watachukua safu ya mbele katika misikiti, katika mihadhara kuzungumzia mambo ya amani, na tumewakumbusha ya kwamba Uislamu ndio dini ambayo inahubiri amani, na kwa kuwa jamii zote zinazopigana hapa ni jamii za Kiislamu, tumeona ni vyema wao wachukue harakati kama viongozi ili wahubiri amani. Kila mtu usiwe na wasiwasi, usiwe na uoga, turudi kwetu manyumbani, na vile vile uvumi mwingi tuache, propaganda nyingi tuache, kwa sababu kile leo ambacho kwamba kinachotuumiza sana ni propaganda ambazo kwamba zinazoenezwa kwenye mitandao, inafanya jamii ama inafanya watu kutorudi makwao na inafanya watu kuwa na uoga. Kwa hivyo nachukua hii fursa bado kuwahimiza na kuwahamasisha ya kwamba twataka vile ambavyo tulivyokuwa pale mwanzo turudi pale pale, tuishi pamoja na amani, tuishi kama mandugu, kwa sababu sisi wote ni wa dini moja, Mungu wetu mmoja, kibla chetu kimoja, mtume wetu mmoja, kitabu tunachokitegemea ni kitabu ya Qur'ani moja. Yaliyopita imepita, tunataka amani, tudumishe amani ya milele, si amani ya mdomo peke yake. Tunataka tuseme na itende, na tumesikizana ya kwamba tutatenda na tutasema tutatenda amani. Tuseme lazima ikuwe amani, bila amani hakuna kitu ambayo itafanyika.